Bela Asuba Chacha nyaka sani kodi wacho ni ponono e kinde gino ma ponono miyo kata counties tiyo kod omenda mang'eny ahinya e chulo sara en ponono ndike tich jogo maonge kod lony mar ariye iketa kita ng'ato kanyo ni ponono en mano mar duoko lwedo ni sira e weche mag siasa we koro mar mondo mi ami lemo makamae mar mondo mi agoni erokamano kata obedo ni ikia kata gimoro amora ewi lemo makamano ere kaka mago inyalo bed kitieko nikech iwacho ni maga achiel kuom areas of wastage ahinya kalure kod romo makoro dhi mbele kata rumo odiochieng' ma kawuono Bomas of Kenya. Erokamano ahinya Joyce, ing'eni japuonjwa mar kwano kana some primary ne janyiswa ni kochuno ni nyaka ikop tij jawadu timanye mariek ja klasi mariek nikech kikopo mar ng'amofuo tuduto dhi rem counties kopo sirikal mamalo to nyo ineno kaka sirikal mamalo temo walo jogo madhi bedo ambassadors madhi bedo wang' Kenya pinje maoko. Achiel kuomgi okia kata tie GDP no GDP owacho ni tiende ni oganda tema ne piny manyo parliament for the first time nyo wacho ni mae yawa mato wadagi yawa mato jo piny kata ka wadhire to jo piny ok dhi ng'wononwa koro magi be timore counties. Ing'eni dwaro ga ni county ka county every county government kodonjo kaka governors mencho donjo kata menyicho chako yier kuom modhi tiyo juma mar ariyo idwa no loso gimoro ni county budget and economic forum. Counties ma kaluo kae okawinj kose loso county budget and economic forum motegno nikech county budget and economic forum no nego be ni kelo oganda mag jopiny maromre go oganda manie sirikal to jakom mar burano en governor wuon. Koro girome weche mag budget ginyalo raise issues kaka koro mane wacho Bomas ka ndalo moko ne Commission on Revenue Allocation makonyo sirikal mamalo gi mag counties pogo pesa no wacho ni gibiro keto pesa moro malang' ne counties man gi public participation law ni chik matayo kaka jopiny donjore weche mag sirikal mag counties. Kati neno kamano nomiyo counties mang'eny no kopo upenjo counties mamoko ni beun gi chik moro matayo to gigo mana muri rubber stamp margi iluongo ni copy and paste gi kisungu to ne ok gitimano ni believe gigo ni believe no oganda ni gi paro manyalo konyo gero piny ne gitimo mano nikech ne gidwa ni mege yud malang' moro percentage mane jo Commission on Revenue Allocation oketo. Koro magi gik mwadwa ni conference matimore Bomas o insist on auditing ma auditor general timo tiende ni ng'iyo ni to pesa ni pes jopiny be otigo e yo makare but thoth ne wawinjo mana ko auditor general wacho ni pesa makama ok wadwa ni auditor general wacho ni mechanisms me chike dwaro nitie. Ne wayudo ni county budget and economic forum ma Kisumo, ma Homa Bay, ma Migori, ma Siaya nitie kendo tiyo. Onge chieng' mwasewinjo ka counties governors gi ni noromo gi jo county budget and economic forum. To mano gima chik namba 137 Public Finance Management Act mano osido wacho cha osiro matek ahinya. Koro wadwa ni jopiny bende nikech pesa malal gin mekgi jopiny be koro sani nyaka bed joma riek. Piny Nigeria ne giwacho ni nikech jodwar osebedo gi rieko mar bakidi ma ok gikoso gondege winyo winy be nyaka puonjre fuyo ma ok gipiyo kama kidi cha nyalo gogie. Koro jopiny bende sani koro nyaka bed gi rieko to ma timore nikech riwruok mag oganda manie gweng' kucho ok osebedo gi tegno mar mondo ging'ini to pes jopiny michokogi itiyogo e yo makare. Kendo iyudo ni grube kaka bunge la wananchi machon ne otegno ahinya
e pinje kaka Kisumu, Migori, governors nosedhi o compromise. Migori ndalo mane governor mane osewuok e tich ma ok adwa luongo nyinge, no yawo nyaka duka ne jobunge la wananchi machon nego koko ka gineno ka pes jopiny. To en gima ok ber ka county kaka Homa Bay kwa mfano o digitize own source revenue collection to pod tiyo gi register machon mondo chul jotich. In gi an wang'e niya pesa ok ni yudadi, en kaka itiyo kode. Ka koro samidwa yude tikelo rieko mikelo ujusi masani mag technology kaka Gladys Wanga osetimo Homa Bay motemo digitize manyicha revenue own source revenue odhi malo mochiegni kada chopo nus billion. Kisumu be the same. It is unfortunate ni the same governor pod tiyo gi register machon matene ni sami choke to keto ratiro, sami tiyo kode titiyo kode mudho, itiyo kode mudho. Koro adwa ni governors gote and na nene ka en achiel kuom jo panel mokwongo adwa no nyiswa ni audit manotimo, wadwa ni Ochila yako nyis jopiny ma Migori ni jotije 607 manoyudo ni jo mibadhi jotije manyawawa no deal go nango, nikech ka ok ginyiso wa mano to wabiro hold gi to account, kendo wan kaka joriwruok mag jopiny wan gi thuolo mar ndiko ne auditor mar Ethics and Anti-Corruption Commission mondo nyiswa ni to jok mane Ochila yako wacho ka ji 11 mane Gladys Wanga otimo audit moyudo ni onge barupe mane onego ndik go tich. Kisii the same, Embu the same. Jogo ne gitimo nang'o momiyo wage bill pod ni malo. Nikech gima jopiny dwaro ok en ni nyaka ndiko wadwa pana. Ndiko wadwa no samoro ok nyal konya ka ndara madhi ge osiptal onge. Magi gik man to emomiyo ni dwa ni counties bedo gi mpango mar puonjo jopiny kaka county government tiyo. Civic education pok na winjo notimore Homa Bay, pok na winjo notimore Kisumu. Do Kisumu temo asebede kuom public participation forums ma Kisumu, aneno ka Prof Ngiri Anyang' Nyong'o tema ahinya. But mano gimonego dhi mbele ka wan gi county budget and economic forum ma jo Kisumu county bi onego benini nigo. Ano kiseo counties ahinya, counties manyaka sani pod chulo jotije, mano gi register machon, oting'o kanyo Homa Bay, Laikipia, Marsabit, Siaya kaachiel kod Nairobi. Osido ka duoke twak okinyi ma kawuono, paro bende nitiere ni ponono nego bed ni iweyo tiyo kod register machon mar mondo mi oti kod yo mar ler minyalo ket kata kinono ni magi joma itiyo, magi e joma tiyo county ma kamae to mae yo ma ichulo gi, ponono mae osara ma gichamo dwe ka dwe. Tiyo kod register machon ni ponono ere kaka ponono oketo mibadhi e counties to mana kaka